Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wane kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama bete piny gi wendo modhi yal miluongo ni Professor Honorable Professor Ojienda men Seneta ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom seche gi Prof. Erokamano. Kapok odonjo e fuonde mopogore opogore wach mar ngima kata nengo mar ngima, wach mar thieth, wach mar puonj kata wach mar somo. Mokwongo, king'iyo higni 3 makoro sani President William Ruto osebedo e telo. Ngima jo Kenya oselokore e yo maber kose yo marach? Erokamano Trevor kuom luonga e duol mondo wanon tie weche mopogore opogore. Daher wacho ni mokwongo kuom weche mag ngima kata cost of living. Ka Uhuru wuok e telo, ka wang'iyo sani nengo mag gik moko, Uhuru wuok e telo, dola ne 100 odhi nyaka 150 gi 80 modhi malo, sano dok 130, osedok piny. Koro impact ma dola en ni gik migolo oko kaka mafuta, miyo mafuta kogolo oko e bei mang'eny to gik moko nengo gi dhi malo. Koro mbele kacha ne otek kabisa ka Uhuru wuok e loch, nikech sirikal no keto gimoro ni government to government deal manikelo ga mafuta e Kenya ka, to bang'e waneno ka nitie lokruok. Masani ngima bedo maber, omedo bedo maber kata ka notek kamano, nikech osebedo ka notek, lakini sano dhi bedo obedo maber. Koro inya wacho ni waneno face makoro nengo sukari, nengo mogo, nengo mok chapat odhi piny koluwore gi, of course nitie gik mang'eny, dhaw mar Ukraine gi Russia ne be omiyo nengo mar mok chapat no dhi malo chien kacha. To bas koth bobiro chwe maber, jodo bando mang'eny, jopur, mano kendo koro miyo mogo nengo ne odok piny, nengo sukari be no odok piny maber nikech mbele kuno ng'eny. Koro wanya wacho ni cost of living osebedo ka berore, dhi maber, notek ahinya chien kanyo, sani koro odhi maber. Tang'o miyo jopiny ok winj fuong'ruok? Jopiny ok winj fuong'ruok, ng'eny jopiny ok winj fuong'ruok nikech kata ka nengo dhi piny ting'o nyaka ibed ni in gi pesa e mfukoni. To pesa mfuko nyaka ibedgo ka usuru michulo be odok piny, nikech ing'eni mano be taxation, earnings taxation mano be nitie. Nikech kendo nitiere kata ka joma tiyo to samoro kata kiyudo pesa maber to taxation be nitie levels ma omedre matin, to koro kendo ok inya nene haraka ahinya. Lakini overall king'iyo welfare state, weche mobiro manyien, sani wan gi program mobeto, contribution mar SHA ni malo moloyo mana HIF machon, contribution mar housing fund be ni malo. Koro sivo sama nyawacho ni sani ng'ado pesa na mang'eny moloyo kaka chien kocha, lakini benefit mantiere kata ber mabiro nikech pesa ming'adogo kendo pogore. Sani wan gi scheme mar affordable housing madhi mbele, wan gi SHA mo transform wa NHIF madhi mbele, ma kabro ng'iyo mos osiptende kaka dhi mbele, nitiere kaka thieth, joma ne onge gi cover chon sani nigi cover mar SHA, universal health wadhi mbele. Mar adek kendo, nikech to ma wacho ga pile ni sirikal nitiere kuonde mang'eny ma sirikal gole pesa ma jopiny ok ong'eyo. Ami example, member of parliament kata MP ka MP higa ka higa imiyo $137,000. Kikwano MPs wa Manyanza sani, MP ka MP oseyudo moloyo $420,000 for 3 years. 137 or 140 times 3, 420.
million miangwen giprario se dia constituency ka constituency e Kisumu County, for instance. Ono 7 constituencies. Kiriwo million miangwen giprario per constituency times abirio mano billion ario give me a borrow 2.8 billion mano mose di through CDF my MPs tuga constituency ka gitiyogo kaing'iyo county government ma Kisumu iga ka iga governor Willy gi Professor Nyongo Willy emiyo billion 12 mano nyiso ni kuom igni adegi giseyudo billion 36 mosedonjo Kisumu County kanyo maluore Nyalenda kanyo manyaka kanyo kidhi onego bed ni ng'iyo ineno billion Kisumu County ka Muron kanyo Katito kanyo kidhi onego bed ni ineno tich ma billion 36 timo Kisumu kanyo. Iwacho ni pesa no poko chulo. Koro miyo pesa no ntiere. Koro tax ni kata osuru migolo ni be nitie yo mochopogo kuom ji. Ka ok manero kende nitiere kendo pesa mar government o sirikal keto directly projects mantiere. Sani ko idwa ger Kibuye allocation team idwa keti mar 1.5 billion wabed ga mega market Kisumu Kibuye kacha. Process no angeni sani Nyarambo telo ne chiro mano dhi mbele tang'eyo ni mbele kacha idhi ger chiro nero. Jubilee bidhi kete pesa. Okay. Koro in king'iyo gigi te Trevor ing'eyo ni justification ni tax ma chulo cha kata osuru cha dhi konyo the welfare state konyo as a county ka Kisumu to move. Okay. Anyalo tajo ni projects mang'eny anyalo tajo ni to kimia dakika achiel projects mang'eny mosetim ma pesa mabiro directly ne ja piny nikech osuru migolo ka chako matin chiche ma sirikal gero directly mok ni through county ka chao gi Migori wachaka matin mondo winjo Sibuoche market uriri oger mano pesa sirikal oserumo mano oseger murumo sirikal ncho kao sekta mar niang' mosechulo pesa ma ang'iyo Muron ang'iyo miwani moko ang'iyo Muron ang'iyo Chemelil ang'iyo Sony Sugar nicho chul million 365 ne debts mag jopur Sony kende Center Nyamtiro Road Isibane Road Dhimbele sirikal 80% complete Uri Technical and Vocational Training Institute mago Dhimbele setieki Stella Sibuoche Gogo Oyani Road 80% done Hospital mapinyo wach manodhi yaobe osetieki gi 50 million shillings mogero Project maduong' ma Ketraco mantia wendo Masaba be dhi mbele we amul ma Kisumu mondo iwinj gimach Kisumu kaeri apart from koruso eno bro konyowa be mwase push ni wakete pesa mano national government wantie gi project mar Kisumu Marine School moserumo Kabonyo Kanyagwal project madhi mbele midhi tima 2.1 billion Mambo leo Miwani Chemelil Road nyoro nye contractor oneno waziri noro mo contractor none kadonji bitu na leo to ineno ni section ke divided into 3 sections mano barabara masirikal gero ma this year alone no get a budget 900 million monego ger go barabara no mano pesa mo national government Kisumu last mile water project sani eri weche mag stima be sirikal osekete pesa nyaka inja onda idonji no ng'iyo the fairness mar electricity distribution magi pesa ma national government gidona funding miketo piny ma kawe pesa makoro donje through county government siwa project ma Kisumu was expanded control tower project dhimbele kendo affordable project wango Makasembo Mamuro ni bentiere dhimbele of the isichako wang'iyo ni sirikal
keto pesa e projects kwa national government. Homa Bay County emo se yude mang'eny kendo. Affordable housing mambo ingino serumo. Serikali njo keto 227 million. Mfangano ring road bosetie ki 53 kilometers. Mose dhi mbele. Manjo kete 299 million Kenya shillings. Mbita Sindo Kiabuya Karungu Road. Angolo Mwok Road. Okete 2.9 billion. Mano is dhi mbele. Kidhi Homa Bay kacha incha devolution conference rumo. Frontline mar le kacha molosi maber kabisa. Moket a modern fish market. Homa Bay incha dhi Muruenya. Partly because Gladys Wanga pumping pesa Mara County. National government boketo pesa. So nyawanga tiyo to serikal bejiwe. To want no change, transformation. Mago delero maber ndi. Magi are good because kana paya. Yuak ni pod gidenyo. Jopinyo denyo. Mago to project madongo ma ilero kendo gimbe gineno ni moko to ntimo setimore. To gi yuak ni gidenyo. Chiemo beche pod ni malo. Yes. Kata bido no dok jichien molo kaka ne ndalo mar Uhuru Kenyatta mano to jite oyie kendo kata nonro bendo sinyiso ni en no dok chien matin. Tok te ndire moko maboidho kaka bech karat joneno ko idho bech cabbage joneno ko idho mogo ni kende mabito dok chien. Trevor gima nyaka wang'e kaka joluo for instance en ni wambe nyaka ket effort farming agriculture as a sector nikech awuoyo koro kaka achiel kuom committee mar agriculture. Juma mokalo ariyo ne wan Kitale. Ne wadhi Kenya Seed. Kuma ilose seeds ma ipidho. Kendo research magitimo keto seeds type mopogore mipidho kuonde mopogore Thurka kata Kenya. Nyanza nigi type mare, Western nigi type, gin tiere. To wayudo ni jothurwa okoketo teko mang'eny e pur. Nyaka dog e pur. Nikech kaka weche miwacho go Trevor. Pur en gima inyalo timo. Ana japur for instance. Anyalo nyisi. Ancha puro bando ayudo gunde 200 abro miyo ji December. Ipuro mondo i make sure ni improve ngima around jomani around you. Ok ni ipuro ni mondo cham iwuon. Ibimiya moko tir nyaka. Abro mi moko tir nyaka changi bando mang'eny dalana awasi moroni. Koro nyaka focus kendo wang'i kaka aspects mag pur nyalo loko ngimawa. Wadonje pur mopogore pur mar nyanya kuom kijende nikech nyanya en gima iuso seche te. Pur matindo mag gwen gi winy matindo be nyalo loko ngima. Pur matindo mag alode mantiere miuso e chiro throughout. Maji chamo Nairobi, maji chamo Kisumu, kuonde te alot apoth, alot akeyo, mito, galode mahogeko, miuso Ahero ka be loko ngima. Kidhi Katiti manya apoth kata osuga nengo ne tek. Nikech joma puro tin. Koro joma nitie aore watem konyo youth be gi pumps maginya timogo little irrigation e puothe matindo mondo giyud kaka gikonyore. Ka watiyo matek ma wagolo weche mag chiemo matindo gieki kuomwa ma wakawo yudhewa ma engage moko ma ok ti gidonje agriculture kata farming wa absorb gi wabro yudo kuma use gigi kendo ngima wabro improve. Wang'i mano kendo. Informal sector moro kendo. Ang'eni wang'enye boda industry. Wang'enye tuk industry. Kisumu yore kwa timo ne jo tuk arambe. Juma moka dwe mokalo. Mwayudo pesa. Sani kwa pango timo ne jo boda pesa. Empowerment maju chiro be bro konyo kaka wabro improve ngima mar jowa. To jo chiro gi they were tem and my gima wacho ni county bonego bede gi pesa moro minyalo migo mine matimo andaswekra startups kata pesa matindo maginya timo go ohala. Mano wanyalo lakini serikal ma county nyatimo maber moloyo iketo fund kata ma milion 10 moro ma mine nyalo kawo pesa manyoluoro
machalo pesa miolo mag simo gieki mondo mine otim go ohala. Oweni matindo tindo kaka mag rech, oweni mag alot, ohala mar fulu kata iluongo ni not nyawawa, fulu kata rech matindo, fulu matindo ka maji loko loko ngima mag ji. Ohala matindo tindo geko mine geko ema oteno udi gio ni matindo tindo mag timo. Koro ka sirikal matin mar county nyalo keto pesa e sector no, wanyalo kono mine, to mine wang'eny emo hold udi. Ma ineno gima dhi reso jopiny e wach mar nengo mar ngima ni en pur. Ng'ato dog e puodho. Nyaka ji dog e puodho. Joma nigi puothe nyaka dog e puodho. Waketu pesa e puodho. Kata mana county government ma Kisumu oket pesa e agriculture. Aneno ka sani waonge framework kata waonge guidelines e weche mag keto gine mag rech in the lake. Wan gi cage fish farming. Tuonge framework. County government or county assembly pokotimo sheria ma wacho kaka inyalo ket cages e lake, kaka inyalo ketgi. Inyaparo rech manotho ndalo cha natero statement e Senate mano yudni oxygen kata muya oxygen levels mag lake kuonde mano ukete rech geko rech notho mang'eny. To kane county government nyabedo gi framework kata county assembly oketo sheria ma guide kaka itimo gigo eko makoro nyisi ni cages gi nyaket gi mana at a distance from the shore makoro ok ni pi nyalo bedo situation makoro oxygen lal marech tho. Iwacho nitiere adieri e wach miwacho no e wach mar pur ni nikech kata gik ma nengo gi oidho gin weche mag mai puodho, alot, nyanya, magi oganda, alot bogini mana adieri gik matino. Yes, mano adieri gimi wacho no. Mak mana nitie jomoko mabe ywak ni usuru ni emo miyo gini tek. Usuru momed ahinya ni sirikal tong'o ji pesa mang'eny ahinya. Jogo manigi msara usuru ng'enye wach mar mafuta ka, usuru ng'enye wach mar thieth, usuru ng'enye wach mar puonjo mar somo. Mae gima giywago ni depo nono ni gigo nyalo dok chien matin. Kata ka mako mana achiel kende mana kata mar thieth. Jo atamalo 2.7 2.7% ing'ado ne wach mar SHA. Ji ywak ni mano ni malo. Trevor, SHA ka nyalo deliver, ka ing'ado pesa to nitie thieth makare, ok onego ji oywagi. Kech ka ichulo nikech SHA, contribution mar SHA ing'adi kaluwore gi pesa ma iyudo. Nikech ka joma yudo pesa mang'eny, kaka anapani SHA achulo pesa ming'ade na 60,000, chulo ne ji mang'eny maonge tich pesa. Koro contribution no joma tiyo man yudo pesa mang'eny chulo mang'eny moloyo joma tiyo ma yudo pesa matin. NHIF chon ne ji chulo pesa machalre te. Money difference. Koro emoch ni the welfare state, social welfare nyaka ng'ini joma yudo pesa mang'eny ogolo pesa mang'eny manye inya thiedhgo joma yudo pesa matin. Koro an SHA contributions taongo gi wach. En mana niya SHA no nego beni koro expand gik mothiedho kata gik mo subsidize mondo na eno ka mine moko ywak ni weche moko mag for instance cancer nitie moko shak koro mano yo monego beni wang'iyo kaka joma ni parliament mondo wa make sure to SHA to en gima ber nikech osekonyo mang'eny, osegino to kendo weche mang'eny osiptende be ma yudo timo claims kata dwani mondo chulgi to gino osiptende matiyo. Na eno moro ka ne niyo dala koche mabandia emonego lor. Ok onego bed ni na eno ka minister mar health Duale otero osiptende moko 1,160 ne DCI for investigation. Koro mage monego wawe jomara no osiptende mabandia oloro osiptende gweko. Wabedu go osiptende wa matiyo manyalo thiedho ji. Ka wathiedho ji maber to kada contribution joma tiyo maber ibro mor kigolo pesa e SHA no to thiedho ji. Mar ariyo, weche mag pur mawacho gego. Wang'i pur e yo mopogore. Ni weche mag pur gi ipuro gima bro konyi sani sector mar niang' ma inchi chulo ji mancha wacho debts mag factories ang'eni privatization otimore
to nyicha wasewacho ni gimoko ne ogitim en riembo jotich matiyo e factory kata company sucking employees no en gima rach mano makosa mano gima ne wachunge mwasewuoye mwasekwero mwakwedo jo West Valley nyaka yud mikakati mayot kata ka gidwa downsize to nyaka chul ji to kik riemb ji maonge consultation agriculture is devolved mano nego bitim Sony be jomokao Sony kik tim kamano jomokao Mumias jomokao Nzoia kik ni wabed ni kendo japur maincha tiyo maber e factory matiyo chamel kata muoroni kendo idwa riembe tich mano makosa mara riyo chudo mag niang ang'eni sani ichudo haraka kendo treva ng'eni ito kijapur ana japur niang mang'ado niang kendo ayudo pesa e niang koro kipuro to bang' jumbe 3 tichuli mano gima ber koro pur ni nyakwa tim kisepuro nang itieki itim duduo kendo otim chopping maber chaki ol fertilizer chako ti irite maber kiseolo CN to dongo to kendo chaki ng'ade bang' dwe chochiko mane kako nego bedi koro watimuru kaka kijende odonje niang kijende odonje pur mar bando kijende odonje pur mag alode matino tindo watimu irrigation kwa nyalo be joma ni gi access to aoche mondo wabed ni wayudo gik matino tindo gik wanyalo konyo ngima wa kaka jomodak dala wanya uso moko mondo ayud go pesa mondo ok ni koro waywak ni cost of living kata ngima tek joma seyo jatend piny Kenya William Ruto kuom higni 3 mosebedo telo wacho ni odwa mako gik mang'eny ahinya mahinyo jopiny kendo kelo osuru mani malo komako wach mar thieth igolo imedo 2.7%. Wach mar somo ni kendo koro ntiere means testing kit ma ok ti ne jopiny giwacho ni koro university tero nyithindo university bedo matek kodo korka mar NSSF retirement bedo chako medi un kaka jotelo bundu neno ni ntiere kaka gini diyo jopiny kitong'o kuom gi pesa mang'eny e usuru e weche mopogore dichiel okatime achiel moro timiyo ji higa kod moro achiel chak tim machielo higa machielo koso timo gi dichiel no dong koro miyo payslip mar ng'ato ing'ado ma jomoko dong nyaka gi pesa moko nyal konyo gi engine Trevor President Ruto dadwa ni mondo lok piny nodwa ni mondo tim gik moko mabro loko sectors mosebedo gi rem igni mang'eny Tell nong'iyo weche mag health kata weche mag thieth ong'iyo weche mag somo and by the way system manyien mar funding mar university kata golo pesa cha ne odoke machon cha koro wan gi framework manyien ma ok lockout kata go loko joma onge gi nyalo ang'eni nyithindo mang'eny samoro nitie mayuak nikech application mar university funding kao time mang'eny nitie nyathi moro manyo kijana mwanyo oro dhi madhi university poko yudo feedback koro nitie moko mikonyo michulo ne kirito ka feedback mar kata duoko mar loan kata mar kony poko chopo mar ariyo capitation mi chiwo ne nyithindo ma secondary ma from the ministry inchi wacho ka CS Ongamba Julius Ongamba nyo wacho last week ni sani ko igolo capitation koro osebed gi delay kata deko matin mar golo pesa mar capitation to sani to it is on course kendo dhi mbele imiyo skunde kod headmasters kata principals na wuoyo ga mang'eny kawuono ne an gi TSC CEO Mitei kawuono today ne an kode in the morning kendo ne wang'iyo replacements mag jopuonj mitimo sani ne osendik jopuonj 76,000 teachers kendo mbele ka kendo gidhi ndiko moko koro sirikal in the front of implementing the education go sirikal timo maber weche mag ndiko jopuonj police be nyo lande 10,000 en mana framework mande hoge mibro ng'i kaka inyalo ndigi I hope na poyudo moko korwa koni
mwa Kisumu, Migori, Homabay, kendo waketi e polisi. Koro nyaka wang'i as a community ni wadonje gigi kibe. Koro taxes machulogi kata ushuru machulogi kendo dhi e weche moko mabro konyowa kata region wa kaka Nyanza. Koro miyo ang'eni jomoko nyalo wacho ni ing'ado gi pesa mang'eny. To pesa kata king'adi nyaka ing'eni the welfare society ere ka pesa ni tiyo mar pesa no nyaka be wang'ini to botie yo maber kata yo marach. Joma bende seyo wacho ni gimarach gi piny Kenya sani en mibadhi. Jatend piny be osegore gi mibadhi ka ng'ama otegno monego bed ni tiko mibadhi pacho. Mibadhi nigi aspects opogore. Ang'eni jomoko incha ong'ado we yore ma collection mar citizen. Hapa ni mano wacho ni pod itimo nonro. Weche mag hospital be nyoter ka EACC bedo investigated. Aneno ka cases moko ochor mbele doho mag mibadhi kendo cases mantiere madhi mbele e doho be dhi mbele. Koro miyo ok dase jatelo ahinya. You can do more, but ing'eni mibadhi be kata kigorigo to kigori kode ni mako ji nitere court. Igori kode yo mar nono tie weche. Iluongo ni kuku mar weche mokwongo. Koro an wakili, koro wuok ka wakili kaeri. To wakili en ni a bad case kata case marach ni investigate marach. Kitero mbele doho te wito kendo. Koro nyaki make sure ni tero watertight case mbele doho. Ibro investigate maber kaka mag shago. Tima investigation maber makomaki titwei. Wach mar mibadhi ni benche duodu kaka senators mabe umbe ma jatelo no siemo wang'u no koto ji bunge kama be. Naneno ka owacho chieng'no to naonge. Nowacho ni Senate kata Parliament kaeri ne parliamentary committee moro National Assembly nogine ne okawo milion 10 ma jigo kabisa Parliament National Assembly. Senate ka be nowacho ni ji nokawo pesa mang'eny mogo jogo to Senate watimo weche mag impeachment. Ka impeachment obiro watime as per the law. Sheria miyo governor makaricho nobiro. Governor kobiro and Senate nyaka obed gi 2/3 requirement. Okinya bet ni tero governor oko kan county assembly okobedo gi oging'ado ni ji ariyo kuma 2/3 of the members. Ka wang'iyo membership mag Kericho County Assembly nyaka ji 32 go kura monde koter governor dala. To ji 29 kende manogo kura e County Assembly. Koro again ng'eni Trevor ok nadwa bedo governor. Of course adwa bedo governor. Ok ni mane momiyo nago kura. To nawacho ni sheria nyaka lu kaka lu sheria nero. Ma wawito gini roko. Wanyiso gini MCS doguru ung'e sheria joma dongo. Ka sheria tamulu to be wan ka wanyanyiso keluwe. Dhi uduogi gi ji 20 33. Kuyudo namba no tuduo kendo obro golo nugo. To kubi ni uketo weche mapek kendo matek mag kuo mane giketo be to okuluo sheria mokwongo ma en bedo gi ji 32 mokwongo. Iluongo ni jurisdiction ekonya chako. Kilando news achiel otieno mane sheria moketnuka nyaka chak malendo sa achiel. Kibiro sa 12 gi dakika 40 ma ji ponie tich to ka ji biro yudo kisachako lando news iketho ke sheria ni sa achiel cha majong'eyo mane kako tiyo ni there's a law mawacho ni threshold and 2/3 kokwa chako winjo kes. Jomoko wacho ni tend William Ruto ni mosebedo jatelo manigi tulo mang'eny mogik maloyo jotelo duto mosebedo nikech telo marach. Tire dire wacho no kusuru. Ang'o ma de mi ji bedo mana ni ji te ywaka kuonde te. Trevor kode jotelo yorowere miluongo ni Gen Z okelo tulo. En telo marach. Trevor telo cute. Wachaki President Ruto nikech nogolo Gachagua nikech system mane wan go choncha. Mano keto mani sirikal kaeri almost 60 ewi 100
ne wuok ministers ma ne wuok Central Kenya. To Gachagua ne oketo mana gimoro amora midhi go e bunge ten mana interest ne kende. Interest mar Okuyu kende ming'iyo mokwongo, o community achiel. Koro kiduogo jomoko koro pogo modong' weko. Ne ok yot ne President Ruto. Omiyo nokelo otiyo gi bunge gi Senate ma ogol Gachagua. To mane mokelo koro weche mang'eny mwasebedo go bang'e ni. Nikech weche mang'eny go en ni kane ogol ministers moko tich gi PSS gilokore kendo gichikore gidok kocha. Gachagua koro nigi joge mabe ogore matek embe koro wacho nodwa chung' nikech mana weche mag siasa magole oko sirikal. Koro ng'iye from that lens, ng'iye ni wan gi forces ariyo. Wan gi forces mag joma ni oko chon ma opposition. To wan gi force mag joma ni iye mowuok kaka Gachagua makoro ni Gachagua kendo madha. Koro Ruto tiyo fight ji ariyo, sets of people ariyo. Okoyot. To king'iyo chien telo mar Kibaki face mokwongo notiyo gi ODM gi Raila Odinga that time giduogo gipogore kendo mochako yiero cabinet manyien. Inyalo paro telo mar Moi ne ok yot, ne tek. Telo mar Uhuru be ne tek, mwabedo gi violence ma kendo bang'e mo handshake obiro ma ji chako tiyo kendo. Koro miyo onge president mosebedo gi telo mayot. Ruto osebedo gi telo matek mana kaka presidents moko nikech rito piny ok en tich mayot. King'iyo kinono matut kata mana governors wa matiyo 47 counties giki. Governor ka governor osebedo gi tich matek kuom kelo kue e counties magi gichunge. Okoyot ga. Kode ka Kenya kasa ni koro wan gi insecurity mantiere kuonde mang'eny, corners mang'eny. Na winjo ka weche iwacho weche ma north Kenya ma Mandera ma insurgents moko donjo Kenya mano ni wacho. Kisumu wan gi issues mang'eny, gangs osewuok bet Kisumu, intie gangs kendo Kitale o Trans Nzoia magoji street. Nairobi ka godiechieng' kijende goji intie gangs magine kendo no luong meeting moro Kisumu ni luongo meeting on Thursday, Friday, midwar leaders mondo wawach weche mag tulo mantiere kata gangs mantiere Kisumu, nyithindo molokore magaidi makelo weche mang'eny e town gi kuonde moko kaka kijana moro nchotong Awasi 2 weeks ago iluongo no Ndula sani ne hospital moko hinyore ahinya to ne jogo hinye. Magi gik moko nego wabed nwaneno e county nikech we need peace. Ka weche geko nitiere to onge kaka ji nyalo dak maber. Law and order nyaka wamak mokwongo as a first thing. Jomoko bende an vice chair mar security. An vice chair mar security Seneta ng'eyo mawuok gi jatend police e weche giki. To gin weche matek nikech nyaka wa make sure ni kijende wa oyudo gik matimo of course, but gangs matung'o ji mainyo ji manego jigo nyaka bed wiped out. It is wrong. In kaka vice chair mar security committee Senate kanyo, ang'o makelo lweny ni? Nikech jomoko bende seyo ni un jotelo magi jou une mosiayo gi to gidhi gigore nikech koro ng'ato jomoko nigi dela ruma e nin, jomoko nigi gama opogore koni makelo lweny. Trevor, ing'eni incident mora mora kata en incident mar kuo nikech bentie moko mag kuo mopogore nitie kuo moko mag dhok be ma osebedo go ma DCI osebedo ni investigate. Nyakach midwa chunge no osebedo gi weche go mag kuo mag jamni go gilang'o. Wan gi weche mag town mag insecurity mang'eny. Wan gi matimo ni koro wan county commissioner gi regional commissioner gi police officers gima temo mokwongo en ni weche mag overstaying mag forces police kobudho ahinya kamoro to samoro gibedo compromise. Koro nyaka make sure ni wan gi security apparatus ma understand kata mawinjo
because of weche mang'eny mawuok gieki. Gladly, Kisumo ntiere politics be. Josiasa be nyaka bed responsible. Samoro josiasa protect kata shield kata umo richo. Koro josiasa be nyaka we mondo weche mag security o deal go properly. Maka wan go CPD Central Kisumu kacha onego deal gi violations mag sheria akotimore. OCS makondele onego deal gi gige akotimore. Police commander mantiere nyaka ng'ini each station king'iyo county idhi Ojola idok west malo idhi Seme Kombewa iduogo Katito Moron Awasi in coordinate maber to make sure ni officers ka officers mo overstay kata ma ing'iyo ni collude gi ji to wanya wilo ikero kamoro. To officers matiyo maber nyaka bed encourage officers kick jotelo kata political leaders or intimidate mondo giti maber ne jopiny. Kendo ana support officers mondo bed gi law and order. Wamula ni weche mag siasa matin kech kuro ida chung gavana ma Kisumu to ncha wan gi jakom Raila Amolo Odinga kendo na winjo kon wacho ni maber ni ubro bedo piny mondo winjru. Mokwongo mbaka no bosego e kanyo to in ko ng'isi ni koro mondo iwe kom mar gavana ni bro winjo wach. Mtabi ngeni ana winjo ga wach. To wach boka aringago nekech poko luongwa weche goeko. Gavana ingeni bro yer mang'ata achiel. Bro bedo an, nyabedo Dr. Ron, onyabedo Dr. Willie, onyabedo Rosa Buyu, onyabedo Adumbwa Manyakach, Aduma, onyabedo be Dr. Ruth Odinga because mage jomo se wacho ni nyachu. To bo nyabedo kata mana Ken Obura nikech embe odwa chung. Koro miyo weche mag loso ni ng'ama chung kaka baba no wacho no en wach moriti chieng' ma baba no bed gi meeting to bro dhi meeting to ji go back to one what is best for Kisumu County. Lakini ang'eni baba en ng'ama ohero democracy. I am sure ni gima baba bro tim mata nyanyisi baba bro weji chung to laro ticket to ng'ama yudo ticket no tema jopiny bro yiero bro gone kura nikech baba en ng'ama ng'e maber kata ma Senate kane walaro 2022 mokalo ne wan gi weche mang'eny wachunga yecho wachungi gi former women rep and baba no wacho mani dhiuru e debe. Ang'e baba chunye ler kendo ang'eyo ni wach mar gavana ma Kisumu ne to bro keto wa wachung wadhi e debe to jopiny go kura tiyiero to kwasetieko kura to wamosore gi Dr. Ron gi Dr. Willie gi Rosa gi Ruth kech magi jomosiepe ka nyaka MP maro ma Aduma wuor bende ni Aduma mano ng'ata kabisa mago mosore go to tieko wach to wadhi mbele to koro wakawo ng'ama loyo no to wa support to chung to dhi mbele ma ini ni dhi chung ng'ata moloyo debe kanyo idhi sire to dongane madhi loyo bende koso iwinja na ni loyo debe ngochi debe kore mar to koro jopiny koro dhi go koro ka jopiny oyiero ng'at machielo ka jopiny bo yiero jopiny ng'eni yiero go maber idhi siro ng'ama giyiero ma ang'eni be gidhi yiera to idhi dhi mbele kanyo. Ineno ka siasa ni dhi nang'o gi wach mar jatend piny Kenya masani odhi chungi ODM mbele ka in ni jakur naga wachni ang'o madhi timore mbele ka higa mar 2027 nikech koro odong' mana matin ni higni Trevor odong' matin. Ang'e maber ni ODM dhi siro President William Ruto oyud a second term. Mana ng'eyo ODM dhi siro
President William Ruto, Jubilee mabangeni Matiang'i dhi kao juma mabiro kata juma cha, but this year President William Ruto for second term. Matiang'i giri no wacho ni gin gidhi golo ng'atgi kigin. Jai tibro neno ka gidhi mbele, bro maduo koni, kendo bro siro Ruto mondo yuda second term. Matiang'i dhi duogo. Kendo ba dhi duogo. Odhi duogo. Kalonzo osebedo matek matin, to kata gikone aneno nyaduogo. To kata kochung' gi Ruto tidhi yombe, okaneka coalition gi cha dhi hold. Nikech Gachagua dwa bedo president, Kalonzo dwa bedo president, Eugene dwa bedo president, Mukisa Chatose kao spokesman, to Martha Karua bi nyaka bed president, ok dhi bedo mayot. To koro jomoko mosebalo sani ni, nikech waneno ka nitiere joko moko mawuoyo ODM kaka moting'o Sifuna, oting'o Babu Owino, oting'o Caleb Amisi, nitiere joma chalo ni gichako line gi giwegi. Giwacho ni mae ndiko retelo manyien mabiro. One Kenya Alliance ma dhi mbele ma Sifuna gi nitiere no. One Kenya Alliance ena joma tindo mantie ODM mang'iyo ni ODM onego consult more, kendo gin giwacho ni weche miwacho mateki ging'iyo ni Ruto ok onego dhiye 2 term. Taneno ka weight mari kata weche magiwachogo obalo matin gi kaka ODM dwaro. Nikech majority mar jo ODM aneno kochung' gi weche mag William Ruto mondo okaw second term. Trevor gik makwano ni gieki. Onge jatelo mosetimo ne Uganda. President Ruto osetimo mang'eny, Muru nokotimonwa, ma Kibaki nokotimonwa, ma Moi nokotimonwa, ma Kenyatta nokotimonwa. Koro miyo kaka community kata kaka Uganda, mae jatelo mane wanya chungo mondo waduoke telo. To wawach ma Sifuna gi Babu Owino chung Nairobi, gine cosmopolitan counties. Nairobi ka ing'eni kok yudo kuch Wakamba gi kuch Jakikuyu to kinyal loyo governor kata senator. Nairobi kae emantie Gen Z kata joma tindo mang'eny matiyo ka. Opogore gi kuch dala ma ji winjo weche magweng' kendo ma ji winjo weche mopogore to town be nitie mopogore, nikech gwenge nitiere, town opogore. Inya yudo ka in kura mang'eny e gweng' te kata ka oluyi town. Koro Sifuna gi Babu bengo gimo giwacho weche mag giwinjo weche ma joma tindo wacho e town ka. Koro anoka segi ga ahinya, awacho mani at the right time gibro neno kuma gibire. Tang'e maber ni Sifuna kaka secretary general mar ODM, en ng'ama riek, en ng'ama osiepa ma watiyogo, en ng'ama ng'eyo ni bro make the right decision at the right time. Ang'e maber ni en ng'ama dwaro kura mar joma tindo, ma joluo, ma jo Abaluya, ma jo Wakamba, ma Okuyu, nikech en cosmopolitan. So I think wang'iyo from that view. Also Babu Owino, apani mane momiyo they are driven. Lakini Caleb Amisi gi joma tindo maneno go to siasa gi opogore, gito gi ae gwenge ma ok as cosmopolitan as Nairobi. Ginya bedo gitabu matita, I'm sure ni gibro make decision e giko kacha. Professor Sakuro Mawawang'o, erokamano nyako mwasechegi. Professor Tom Ojienda, Seneta ma Kisumu, kwa gombaka higni adek mar President William Ruto kaka ginene mae mbaka mwadhi goyo joma ne te to gi dwe montiere ni te mondo winj pachi ni neno nang'o higni adek mar President William Ruto osebedo ni gimane olokore yo maber kose yo marach. Mane mbaka mwadhi goyo. Mane kama wawe chenro mar duol kidieny mar ariyo sa adek dadi pool bro biro kae ndiye George Bati mondo bigo gudu mbaka sa adek. Anto mane kama lore an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandeng opanga jonyakachi dendo nombija tae anyakuar buok ocha pesa. Wanere bana kata. Prof.